Achiel kata ariyo. Erokamano. Yes. Alan, kwatieko dakika achiel kende. Engineer Lazaro Kanyambuok wacho ni to nitiere gowi mar Hustler Fund. Wacho ni macha done jatelo gonogo ma erokamano kuom miye kura. Macha bwa duoko adier to be rem chulo Hustler Fund nyalo keti e CRB kono marach. Kwatieko dakika achiel kende. Mana kaka nawacho, nitie kembe mag hola ma itayo gi chike mag Hustler CBK. Fund nie bwoye kanyo bende. Hustler Fund onge e bwoye kanyo. Yes. Hustler Fund onge e bwoye kanyo. Oonge kanyo. Oonge kanyo. Ok en kambi, ok en achiel kuom kembe mitayo gi chike manie e bwo piny kaeki. To ang'eyo ni kinde duto ma wan e siasa, josiasa biro to wacho weche mopogore opogore. Koro in kaka japiny, gima ditim malong'o ni in iwuon, tim due diligence mari. Information ni Central Bank of Kenya okete readily available. Metropol CRB okete readily available. Inyalo mana dhi e mbui kacha to irango information ni, isomo gima nie chik. Nitie gima nie chik, Lydia, to nitie gima ng'ato wacho ni in iwuon. Koro ti gi gima nie chik. Mano kende gima dawacho. Wach mogik kwaloro.